Moko kuom johala mawuok Jua Kali alwora ma Kamas Kisumo kwano lal kaluwore kod masira mar mach mane omuocho kinyi ma kawuono achiel kuom dukni makanyo endo. Giyango ni majno machal kagima ne okel kod ng'ikruok e teko mar sitima oweyogi kod lal mag mwandu mapok giyango kwan gi nyaka sani. Gimedo penjo kambi keyo teko sitima Kenya Power gimomiyo nyao osebedo e rango chal mar weyni mag sitima e alworano kendo magichich ni emosemiyo masira mag mach thoro muoch kono. Mach no gino chakore nyoro stima ne problem. No biro matin to biro mang'eny. And then all of a sudden kon wa feel maybe onyalo cause damage. Ngeni nyalo bedo gi that mental gino nyalo kelo shida moro. So we have to put off everything in the night. Koro gokinyi kwa duogo to gochna ni mach omuoch. Koro apeni ang'o kelo mach. Osani mach ochako. Gino ka wire mowuok e pod the dropping line. Ne wuok iro. Yeah, kosa mo gino golo iro koro abiro to tado already en gima ne wang' madhi mbele. Yeah, koro ke mang'eny mano wanyalo timo. Though they try to put it up, but damages ontie. Yeah, 100k plus. Sani otek, onge manyalo timo. Because I'm seriously down. Thindo ni e school, koro neno. To ma was the source of income mane wang'i one day. Koro anwa kwa kaponi chie kony magi nyalo miyo for the start can help. Koro anya kwa Kenya Power at least onobeni gime giwuotho gi ng'iyo gige gigo. Ngeni Power line kosebedo installed, okay gimoro mane ane kanyo ni koro weka. Yeah, they need to do assessment at least ging'eni faults nyalo bedo kanye gi kanye, then they see what they can do right. Ibodo geng lala ila moko mayudogi. Nikech mach en kinyo sami muko golo moko ot some machines sami golo gi oko no to jomoko ng'eni be koro seche go gedo sama ginyiepe. Koro machines moko be olal. Grinder olal, machine olal, some windows be odhi. Koro waloyudo lal maduong'. Walaumu Kenya Power, especially ma Kisumu kaeni. Nikech line ok en kawuono kende mach nyowuok e toke kocha, nyoro ntiere shortage, mane ntiere line. Odhi nyaka bathe kocha, Migori auto spare. Owang'o computers 10 meiye kanyo, mano report mwaseyudo kawuono ni. But kuro to kowang' lakini damage gi computers meiye kanyo, kamiuse duka kanyo.